ibed jaod bura kata lemo mamoko, ang'o moywaye kom mar jatend piny Kenya miwacho ni bauni kigoyo to ini korine luore nyaka e debe? Erokamano, an gi yore ariyo kata weche ariyo manyalo wacho ni aneno kodhira ahinya. Mokwongo en kaneno oganda na mar Jaluo ni. Oganda ni en oganda maduong'. Osekedo kendo osegombo mondo obed e telo ni higni gite. Ok osebedo maber, maybe nikech ok osepangore maber kaka ogendni mamoko pangore, maybe hape ok osebedo maber. Nyo chopo kama koro wuodwa manyo wageno mane wakete geno wate. Migosi Raila Amolo Odinga Nyasaye okawe dierwa. Koro nyo waparo ni ginyalo keto ng'at malong'o, wuoyi moro kata nyako moro makoro be nyalo laro komni mondo geno kata lek mane Jaluo osebedo go nen be chieng' no bede komni ochopi. Ka ok odeko to wawinjo ka giwacho ni gin bang' tho Raila, gionge ng'ama nyalo telo, gin girumo. Gin kako oganda ma ODM ok ginyal. Koro wapenjo to ma wach manade munyalo wacho no oganda malich kamani ni ng'ato kata chiel kuomgi manyalo bede komni onge. Ni gin koro gin gi mor ni gin gi Minister of Finance. Jaluo koro pakore ni stima nindo Ugunja to pesa nindo Homa Bay. So question ma ipenjori ki ng'ama Jaluo kata ng'ama wuod Luo kata nyar Luo, to geno mane wan go kako oganda, geno mane Raila Amolo Odinga otho kadwaro mabedo ker, norumo nikech nomiwa Minister of Finance gi Energy. Geno achiel ni nonegni Mbuya. Ka Mbuya ne dwaro mna mondo ni paro mna ni Mbuya ni nyalo bedo president. Vision achiel ni kata lekwa ni nomiya Gwengi Wuodore motho. Vision achiel wani omiyo Uko Kaseda otho ni kama Kamisungo wacho no romo bedo ker. Vision achiel ni Kawiyoko Wilbert. Jaramogo tho kadware. Raila tho kateme di beach. Dwa wach ni wan koro miwa finance koro geno wa urumo. As oganda wan gi duty kendo responsibility to rango gik mabeyo ma piny ni nyakelo mondo bithurwa. Above all, wan gi responsibility kendo duty mondo wa inspire nyithiwa ma achien, jowa ma achien ni Jaluo bende nyalo. Jodongo biro biro, jotelo biro biro, to gibiro